Ya Karamogi wuok tich mogik e dwe mar ang'wen higa mar 2025 saa 7 kaka pile chenro en mar migago intiere kama kare mondo mi yud weche ma ikoni magi weche ma wamiyo pek. Nimeonelea msimamo wa kisawasawa ni NGCDF ibaki kwa sababu wananchi Kenya nzima, hata kule kwangu Matuga na kwengineko, hata Nairobi, wanategemea NGCDF kwa upande wa basari kama hivi leo. Chenro mar kao pach jopiny ewi NGCDF ochakore ka jod bura makadhodh nam chumbi okwayo jopiny mondo mi osir betie mar aguluno. Reached 4.5 million households, and that covered a population of about 28 million people. This was against the target population. Gama thieth yango ni malaria nyalo medo kelo midhiero ka riwruoge ok obiro kanyakla mar kedo gi tuono. Na asubuhi tunazungumza upande huu, tunazungumza tofauti. Jioni upande huu tunazungumza tofauti. Speaker mar Senate Amason Kingi oiso jotelo makaluo mondo wechunga kara kendo gisir piny owacho gi chunygi achiel. Ya Karamogi nena ka intere kanye la waduto matudruok gin mago moyaw kendo nyalo go koda mbaka kimia pachi e weche manyien obedo ka wakelo ni galaxy gi nyinga Ochieng Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Ka wachako en report mogol manyien yango ni maromo ji 84 kuom ji 1000 ni kod tuo mar malaria kipimo kod higa mag 2016 kama ne ji maromo 112 ni kod tuo no kuom ji 1000. Kata kamano duoko no mar nonro nyalo bedo ni nigi lokruok kaluwore gi okang' ma piny Amerika nokawo maduoko piny sir mag sebedo ka gichiwo ne sekta mar thieth. Jagore migawo mar thieth Mary Mudhoni okwayo jogo mosebedo ka chiwo sir ne sekta no mar thieth mondo kik chung kony makamago. Over the past 1 year, Kenya has undertaken critical interventions that have accelerated progress in malaria control. And one of it being the conducting of an end-to-end digitalization of mass net distribution campaign. And this campaign delivered 14.6 million long-lasting insecticidal nets across 24 counties, and we reached 4.5 million households, and that covered a population of about 28 million people. This was against the target population, but we managed to reach 94% of that target population. Komiti mochung' ne weche jotich od bura mar Senate obagoro moko drowere 89 manuinjo bedni migawo ma jotich tere odhi tiyo e pinje maoko to nyaka sani pod gin pachoka. Yango rendo were go ne ochulo omenda modhuro ka gindikone tije ma pinje maoko to nyaka sani onge ng'at mosewuok kendo nyiso gi pinje ma tije mane osingnegi nitiere. Uke sign before unini vitu zako zote zionekane. Maybe we can give the legal counsel to give us about the NEA companies that are, is it registered as they have indicated? Thank you, Chair. Yes, Marlow Smart Hires is listed in the National Employment Authority Integrated Management System with a certificate valid from 25th October 2024 to 24th October 2025. Chair, if I can ask them to also check the registration of that company officially. Let us finish. Yes, Chair. On eCitizen, Marlow Smart Hires is registered under CPR 2012-88171. Thank you, Chair. Okay. Come again, CPR? CPR /2012/88171. Can we also get the directors of the company, please? The names of the directors registered. Yeah, yes, Chair. Subject to payment, you can get the CLR of the company. That's okay. Okay. We get to Jeffrey. Endelea. Okay. Chairman, to clarify on this, mambo ya 40,000. Yes. Mambo about the 40,000. Here is the
processing fee, commission charges. You will be guided on each step used on the country and job applied for. You are required to facilitate a fee of 55,000 fully ascertain your candidacy. This will cover medical, 15,000 will cover the medical, visa guaranteed 20,000, good conduct, Qatar embassy attestation 7,000, pre-departure training 5,000, document certification 5,000, and processing administration 5,000. Where applicable, refund will be made on processing not incurred before incurrence of fee 14 days. The processing administration fees unrefundable. Ni kutoka kwa Yes. Umepata hiyo kutoka wapi? This was the terms and conditions. Okay. Yes. Ya wapi? Yeah, Smart Maro. That is Smart Maro. Can we have that checklist? Wacha tukue nayo. Endelea. Okay. After I paid the 40,000, we were to wait for the date of But Chair, as we proceed, allow the legal to enlighten us on the directors and how possible do we have that company in that NEA's list as a company, yet we don't have it in the e-citizen. How is that possible? Council? Maybe we can proceed as they verify, because we did a search of all around 15 companies, and the one company we could not get a CR12 as at yesterday, close of business yesterday, was Malo Smart Hires. So all the other CR12s are How did NEA shortlist that as an agent? Huh? Yet it is not registered legally. And as you do that, John Mwangi Mude is who? Or you're the one? So why don't you then explain what exactly happened? Naona kama Geoffrey ni kama umemaliza. Ama? Au kumemaliza? Aendelea. Lakini I have documents for John. Pardon? Okay, we were posted in the same country with Bote Githae. So mimi nilikuwa naenda kazi ya scaffolders na yeye alikuwa naenda ya carpenters. So we are on the same process. Okay. Maana Geoffrey endelea, lakini hizi documents za John, so maybe akipresent ndio utalete. Udisha hii. Huyo mwingine. Okay. Okay, endelea Geoffrey. After I paid 40,000, I clarified to them that I have done the payments from to the KCB bank, and the number I clarified to was 0709. Can I? Okay, I have the number that I clarified to them that I have done the payments. Then from there, I was told I will be given the date on which the visa will be out. And up to date, I have tried to call, phone. Nyakwaro magin komiti mochung'ne weche jotich od bura mar Senate gibago romo kod rawere 89 rawere gi ne owinjo bed ni migawo mar tich tero dhi tiyo e pinje maoko nyaka sani pod gintiere pacho ka.
Moko kuom gi nochulo omenda modhuro kane gindikore ne tije mantiere pinje maoko go. Nyaka sani onge ng'at mosewuok kendo nyiso gi pinje ma tije manosingi nitiere giromo kanyo kod od Senate ka girango ni to en ang'o mano timore. Report motenore kod mano saa achiel mar odhiambo. Moko kuom jod bura mawuok e alwora ma Kadhodh Nam Chumbi dwaro oganda jo Kenya mondo wuog oko gol pachgi ewi aguch omenda mar NGCDF mosebedo kanyuolo paro mopogore opogore. Ne giloso Kadhodh Nam Chumbi nyasi machiwo omenda mar basari ne jopuonjre mawuok e kar ching'o od bura ma Changamwe, kama giwacho ni omenda no mar NGCDF osekelo sir kendo kelo dongruok ne oganda jo Kenya ahinya to kokalo kuom weche mag somo. Chenro makawo pach jopiny ochakore kawuono. 250,000 nyuma katika maisha yake. Hakuna aliyezaliwa safi kabisa. Hongera waziri. Kenga murua katika safari yake. Tutaita watu wote waje. Kwa sababu gani? Hatufanyi siasa sahihi. Sahihi tunafanya nini? Tunafanya maendeleo ambayo itafaidisha nani? Watu wetu. Sasa haka kashetani ambao kanaingia kwamba itoleo iende kwa kaunti, sijui ni sheria gani ama ni kipengee gani ambayo baba kidogo amepoteza network. Kwa hivyo tunakuomba kuanzia kesho, kwa sababu Jumatatu tutaanza mchakato. Una uhuru pia wewe kusema ni kweli nilikuwa nimesema hivyo, lakini nimeonelea msimamo wa kisawasawa ni NGCDF ibaki, kwa sababu wananchi Kenya nzima, hata kule kwangu Matuga na kwengineko, hata Nairobi, wanategemea NGCDF kwa upande wa basari kama hivi leo na mijengo ambayo inahitajika ya mashule. Mwelekeo wake uwe ni wa kusaidia watoto wetu wa Kenya. Usiwe ni wa kulete mtafaruku ambayo itatatiza watoto wetu. Hii maneno ya basari yaendelee yasiendelee? Kwa sababu kuna wengine katika huo mjadala hawana roho safi. Wengine tu wanaweka fitina, lakini wao ndio hawana roho safi. Kwa sababu utaona wengine wanaozungumza sasa hivi wana uwezo wa kusomesha watoto wao. Wadhi Nyanza jotelo mawuok e piny Luo onyis mondo miyo webedo akara kendo gisir kan winjruok e kind William Ruto kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga gi chuny achiel maonge bagni. Kolose kar ching'o od bura ma Rarieda e kinde lamo yiedhi spika mar Senate Amason Kingi okoni en sama koro jotelo makaluo winjo kawo chung' margi motegno. Kingi ma bende noten kod jotelo moko makaluo po ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kuom tiyo tich achiel gi piny owacho mar Kenya Kwanza, gino mowacho ni oseketo piny Kenya kama kare. We cannot be one mouth. Na asubuhi tunazungumza upande huu, tunazungumza tofauti. Jioni upande huu tunazungumza tofauti. My brothers of this region, huu umma huu unawategemea sana kwa matamshi yenu. Let us not confuse this community. If you are doing west, let's do west. If you are doing east, let's go east. This is the practical inclusivity of government we have seen in the Republic of Kenya. Na kwa hivyo mimi nataka kuwaomba tu watu hapa Nyanza. Unajua msiongee Kijaluo, mwingine hatuwezi sikia. Ati wengine wanasema repotiana. Ati hii ng'ombe tumepeana tunarudisha. Wewe. Sisi ni wafugaji. Hiyo lugha ya kusema tumepeana ng'ombe tunarudisha ni ya kuambia watu wengine. Broad-based is about making sure that Akikuyu and Luo, Akalenjin and all other communities in Kenya can get their economic share in this country without anybody remaining behind. We will negotiate with anybody else who wants to be president. And if we are not negotiating with anybody else who wants to be president, we will present a presidential candidate ourselves. Wadhi Imbo mar Kenya jod bura ma Saboti mayudore kaunti ma Trans Nzoia Caleb Amisi osejatend piny Kenya William Ruto kuom dhiro piny Kenya e bugo mar gope. Wacho ni piny owacho mare juogo osuru mamalo kuom jopiny kuom kawo hola mokalo tong'. Amisi ochiwo siem e wi medruok mag gope mowacho ni biro keto ochumi mar Kenya kama rach kendo hinyo ting' mabiro. Jod bura onyiso luoro ni winjruoge mag ohala ma jatend piny Ruto ne osetimo e limbe mare piny China nyalo medo gope ma Kenya osekawo e pinje maoko ma bende osebedo ka hinyo ochumi ma pacho ka.
Sisi tunasema hii madeni ya Kenya imekuwa too much. We've been borrowing tangu Kibaki, tunaomba madeni. Uhuru tunaomba madeni. Ruto alituambia hata waiomba na deni. Ameenda kufanya nini China bwana? Kama si madeni. Uongo hatutaki. We must stop it. And we are leaders, we have no any other country, my people. We only have one country called Kenya. Lazima tusaidiane kuongoza hii nchi, isiende mrama. Kawuok Saboti wadhi gwenge mag Baringo, luoro medo kwako kaunti ma Baringo, Kajiario chwadigi magina ya luora mar Loberere apaya ma Marigat kochomo Chemolingot. Jopiny mana ni kod meri mager ne odina paya ma Marigat kochomo Nakuru, kagidwaro munda pisans magari takwe orido kanda e nonro malach mondo miyud jonjore ma timo nek makamano. Jodak kod jotelo moko e kaunti ma Baringo seyo bila kuom yulo e tich kendo choko mana mit bile apaya kagijwang'o rakore kod jonjore masani geto jowuoth e apaya no. Jodbura ma Mogoti Ruben Kiboret, nyawadgi Melda Maravin Musa Sirma kod jodbura ma Baringo North Joseph Makilap okwayo jopiny mondo kik onya ywaruok mag dhoudi kendo bi kanyakla mar tieko rochruok arita e kindgi. Ile jambo imetufikisha huku ni kilio ya madereva kuuliwa. Na tutasema hii ni bandits. Tunafaa tuseme tu kweli. Juzi tu 2 years ago, dereva yetu hiyo moja tu, hii kampuni tu moja, akapigwa risasi, akaumizwa mpaka akavunjika. Mbuzi ikaenda, pesa ikaenda, na jamii ya karibu sana hapo Moinonin, ambaye ni watu wetu wa ndani yenye tumekaa nao. Entire security team wakafanya uchunguzi, mtu mmoja akashikwa, akapelekwa kotini. Kutoka kotini mpaka saizi hatujajua ilienda namna gani. Kitu ambaye nataka ni tuweze kuona jamii tofauti. Let us to describe a criminal by its acts. Exactly. Bila kuangalia jamii. Kitu ambacho kitamaliza mambo ya ukosefu wa usalama baada ya serikali kusima ile kubwa, ile inabaki ni raia wenyewe, jamii wenyewe. Maana tunajuana, sisi tunajuana. Wabokot upande ule wanajuana, Watugen upande wa North Baringo wanajuana, Iljamus upande huo wa Mkutane wanajuana. Kapod wantiere Baringo, kaluore kod luoro mag monj kod nek mitimo kod jomaunde county ma Baringo, jokanya sekta mag somo kod dwaro mondo piny owacho donjre wachno mane ni Lwasi oduogo kare kapok jopuonjre yaw skul. Kagiloso kinde nyasi alama e kanisa ma Full Gospel Bartolimo, jagoro maduong' mar riwruok jopuonj bade ma Baringo Joshua Cheptarus okoni arita jopuonjre kod jopuonj nyalo bedo marach ka ok piny owacho kawo wach arita ma Baringo motegno. Speaker mar od bura ma Baringo Vincent Kemboye medo siro wachno kolero ni gino nyalo miyo jopuonjre mathoth osik pacho ka jowetegi to dhi skul. It is the foundation of any people. I also want to take this opportunity to call upon the security apparatus to provide security along Marikat Loruk Road, considering that schools will be opened on Monday and Tuesday, and it will be so sad that our children may fear going to school because of the insecurity. I want to urge the police to come out and beef up security along the road so that our children will be guaranteed of their safety. We want to ask the government to give them security so that we don't lose any other life. We want our children, our students and our children to go to their school safely, arrive their school safely, and we want to pray God in heaven that we may not lose any other soul along Marikat, Loruk, or any other road in Baringo, so that our children will live to achieve and realize their dreams. We want our children to be able to go to school on time. We want them to enjoy their education as every other child is enjoying in every other part of this country. The children deserve fair treatment, they deserve security, they deserve protection from the very government.
Yakoromogi mano bende makelwa e giko matelo mokwongo mano ma weche manyien moikoni chenro mar migago kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni tok kao yweyo machuok. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki.com na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Asekweri, okadwa nini ganyolano? Kata kamano manato ken nyako marach. Isecha kotango na kiti. Akia gimomiyo ini tekni wo maber. Ere kaka ana nyalo bedo ng'ama longo? Mr. Indapal Singh Randhawa. To in kae kaka babana nisenyisa ne ok anyal bedo ng'ama longo. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano a piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod Duot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi nyime. Gavana ma Tana River Dado Godana dwaro mondo piny owacho mamalo odonjore ywaruok ma kinde ka kinde mokwako gwenge ma Tana River. Dado koni piny owacho mamalo koro ni kod ting' madonjore kendo jolore mosebetie nyayo kwe masani rochore county no. Jotelo no ywago pogruok e kind jotelo moywak ni ng'iko chenro mag dongruok e county no. Mimi nitazidi kusisitiza ya kwamba there has to be a solution in time, and we are ready to come together. Sisi wanatana na wengine wote ambao wanataka kutafuta suluhu pamoja na sisi, tutafute suluhu, tumalize mambo ya umwagikaji wa damu katika Tana, tushike barabara, tuendeleze hii Tana pamoja.
So mimi sina, lakini nikisema nione sisiji. Piga nduru. Ndini Dul mochunere Uganda NCC kod od bura malo singo kaw kang mager ne jotelo ibiro yudo ka chwalo pogruok e kind oganda magin jopith mag jamni kod jopur. Ma en tok lipode yango ni maukum jotelo e piny owacho mawuok nyandwat ma Kenya manigi jamni osebedo ka siro tulo gi pogruok e kind jopith kendo rocho chenro mag keto kwe sub county ma Magarini, county ma Kilifi, kama thoth jamni ne odarie ka gimanyo pi kod kuonde chiemo. E kinde romo mano bagi Malindi jotelo e gwenge go yango ni lipode mag jorit jamni buogo jopur ka gitiyo gi lweny osemedore. Tunataka wananchi waishi pamoja, tunataka haki kwa kila mwananchi, tunataka uwiano, tunataka watu wasikizane. Binadamu huwa hutokea shida kati yao, lakini lazima iwe na mkakati ya kusuluhisha ikiwa iko shida yoyote. Miaka nenda miaka rudi kulikuwa na mizozo baina ya wafugaji na wakulima, haswa mambo ya maji na pasture. Na sisi kama tume tulisema kwamba lazima before explode lazima tukuje na kamiti letu wasikize pia na sisi wasikize, ndio tupate njia mwafaka ambapo wakazi wa Magarini wote ni wa Kenya, kama ni mfugaji au ni mkulima, you have a right to be in this country. Katiba letu la nchi ina guarantee kwamba wewe lazima uishi kwa amani. Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika ukulima ni hawa mifugo. Naweza kuangana halafu mwisho wa siku wale ng'ombe wakaja wakaharibu shamba lako, halafu mwenye anachunga wengine ni wa mtoto mdogo, hata ukiongea hakuelewi la kwanza. Lingine akawa ni mtu mkubwa kabisa, lakini huwezi ukamfuata kwa sababu pahali amesimama ameshika silaha. Ng'ombe inaibwa, mbuzi inaibwa. Hiyo ndio ile shida kubwa ambao inaendelea. Alafu kitu tulikuwa tunaomba serikali ituchimbie mabwawa ya maji. Wafugaji wachimbiwe mabwawa ya maji ambao wakati wa kiangazi wao wanaweza pata maji. Pia wakati wa kiangazi tunaomba serikali kama kuna uwezo wa kupatia nyasi zile mifugo zetu, tuwe tunaweza pata nyasi ya kulisha mifugo yetu wakati wa kiangazi. Riwruok mok mar piny owacho mong'ere kaka Sayan Kenya County Youth and Adolescent Network ochako chenro manywando jokanyo sectors mopogore opogore kod jopiny e gwenge mopogore opogore kaunti ma Bay mar puonjo jopiny ewi kedo gi landruok mag kute mag ayaki. Mako iyo mohiu e kind nyithindo manyiri kod kedo gi lwenje mag kit chwech. Chenrono oting'o jodolo, rowere, jolupo, jobodaboda, ruodhi kod jolupgi mobiro kanyakla e gomba kaka inyalo tiek midhiero adek gwenge mag Suba South. Chenrono bende geto choko pach jopiny kod jokanyo sectors mopogore opogore alwora ma Suba ewi yore minyalo duoko piny landruok kute mag ayaki ahinya to e kinde rowere. Gamo yie mohiu e kind nyithindo manyiri kod kedo gi lwenje mag kit chwech. Jokanyo mano yore chenrono wacho ni onyalo konyo duoko chien midhiero adek go mabende piny owacho osebedo ka kedogo mar mondo mi giduok piny. Hone the projects that we are implementing, then how can they be in forefront? This we can only do through the stakeholders we have here today, just to ensure that adolescent and young people have enabling environment to exercise their rights, and also the community have a positive attitude towards supporting that particular cohort. Ene kaluore kod yuto mabeyo samoro sebedo challenges in our location. Most villages kata homestead osedong orphans kaluore gi nyithindo mantie nikech tuo maduong' manowuok ni. Omiyo this program osekonyowa ahinya mondo kaber twang'e kaka wanyalo dak kod ngima moyudowa gi thuolono. Kawuono kokel kata pim mipimo go janambi yudo ka janambi dhi ng'ato dwano ng'e ngimane. Jana mong'e ni kapod Nyasaye nyo haperach ni nyo yude gi tuo. Jana mong'e ni sachne mar muonyo yath no ok nyal kadho. Kendo wasebedo kwa tude go siptende wagi mondo jowa duto te manyalo default wamany gi mondo duogi mondo ngima omed betie. Yie mating'o osigo mong'ere kaka 24 runners olokore na mataro gi mwandu mane ongi nyalo romo milion 2 yie
machiegni kod kargo mar meli mamoko e kaunti ma Lamu. Kaluwore kod joneno ma masirno, yieno ne oting'o sigo moingo nyalo mare. Jariemb yieno Abdul Razak Ahmed olero ne gitemo pango sigo mathoth gin mondo mowuok e puodho, kata kamano pek margi ne ohewo yie kendo nimo. Apisas mag arita mag nam nyochopo mapiyo kendo reso yie ji mane nitiere e yieno kod mamoko kuom mwandu mane yieno ting'o. Tulikuwa tunapakia hii boti hapa mzigo. Kwa bahati mbaya boti imekuwa na uzito zaidi wa mzigo, kabidi zame kwa upande mmoja. Mzigo wenyewe ulikuwa mwingi zaidi, sababu makabichi, karoti na viazi ndio zilikuwa zaidi kulingana na wingi wa kubeba hii boti. Haiwezekani. Kutoka Nairobi enda Kismayo. Safari ilianza vizuri, lakini kwa kwenda mbele kidogo ndo ikaanza kuleta matatizo. Boti kulala upande wa kwanza, karudi kalala upande wa pili. Kabidi sasa turudi nyuma tuangalie vipi tutasuluhisha. Ndo ikalala upande mmoja, tukatuzamia hapa mjini. Ya hasara karibu 15 million. Jopur chai mawuok e alwora ma Kibirigo e kaunti ma Nyamira ng'ur ewi mano mawachore ni omenda maromo milionde modhuro mag jopur osebed kichamo e kar kano majan chai no ma Kibirigo. Ne gilose kaunti no kama ne giseyo jotelo ma ochung' ne kar kano chai kuom tiyo riethe gi omenda mag jopur kendo rem nywando jopur e chenro mag tiyo gi omenda go ataro ma chik. Jopur go yango ni gedo ma rangach ma kambi no wachore ni nomuonyo slings milion 5.9 kacho ger gi slings milion 5 kanyakla gi gedo mar achiel kuom kuonde neno magi wacho ni ochamo slings milion 120 ka kuonde go magi wacho ni otigo e akomenda magi. Wamechukua pesa mingi kwa projects na wanaipia huko. Walijenga toilet ilichukua 5 million. Kuna nyumba ya extension ilifanywa hapo 120 million. Kuna kitu ingine walifanya kutengeneza gate 5.9 million. Mkulima hakuhusishwa kwa hii project zote zimefanywa katika Kibirigo Tea Factory. Directors wetu wamedinda kabisa kutusikiza. Wametumiwa barua ili tukue na special annual general meeting ndio wakulima waelezewe vizuri vile pesa zao zilitumika. Lakini madirectors wamekataa. Hiyo kitu iko uchungu kwa wakulima wote. Na kwa wakulima kila mtu kwa ile shamba yake hako nayo, sehemu kubwa ni chai. Na ikipatikana ya kwamba chai hii ndio iko na wizi mwingi, tunashindwa ya kusema, ijapokuwa tunakimbilia serikali. Lwenye kinjo lupo moko kuom dhowedhe kaunti ma Bay medo jimbore kendo ka ilaro kuonde lupo e nam Lolwe. Lwenje mabende osebedo ka kelo tho kod hinyruok ne jolupo. E thuolo mar juma achiel mokadho, jolupo ariyo moting'o nyaka japuonjre ma nitie ike mar adek ma mbalariany nyocho negi bang' lweny mapek muoch e kind jolupo ka gilaro kiewo ma nam Lolwe. Ali Abich nigi ler. Lweny ma osebedo kadhi nyime e kind jolupo dhowath Malela kachud bura ma Homa Bay Town gi jowetegi mawuok e moko kuom dhowedhe e ward ma Lambo e kachud bura ma Suba North kama oting'o dhowath ma Ndhuro kod mano ma Kisaka osebedo ka kelo tho mag jolupo ka moko bende wuok kod hinyruok maricho bang' lweny much e kind yie dier nam kilaro kuonde mag lupo. Juma achiel mokalo jolupo ariyo osenegi kod jowetegi wera ne gidhi lupo e kama ok onego bed ni gilupe. Frederick Ochieng mane en jalupo e dhowath ma Gode Ariyo kachud bura ma Suba North ne onegi kod jowetegi dhowath ma Misori Kobar mane seyogi kuom lupe kargi ma rech nyuole. Ka bende japuonjre mane nitie ike mar adek e mbalariany ma Meru ne onegi kod jolupo ma Kisaka e kinde ma lweny nomuoch e dier nam e kind jolupo Malela kod mago ma Kisaka kachud bura ma Suba North. Rawera matin odhi yor menyo e yo mar nam to loba sade ne gidhi gibedo gi lwenje moko matindo tindo koso winjruok e nam ku mano kelo gocho mare gi joma Kisaka Mbita ma okelo thone lupo magwa mamenye nam
ma ok incident mokwongo, ma ok nek mabiro mokwongo. Negruong sibedo kadhi mbele. Sirikal ne okelo obila mag Kenya Coast Guard mar chiwo arita ne jolupo kod neno ni chenro mag lupo dhi makare nam loloe. Penjo maduong' en ni ang'o momiyo jokombe mag dho wedhe yiene jolupo gi mondo tim patrol e tok chik ka giting'o gige lweny maricho e yiedhegi ma ginyogo jolupo wetegi. Jakom dho wedhe ma Homa Bay Edward Oremo wacho ni patrol go itimo e tok chik kendo gidhi kawo ondamo mar kum ne jokombe manyalo timno. And I think ni every chairman ma oweyo loose nikech standard operation procedures mago wacho ni onge ng'ama oyiene dhi e patrol e nam ka ok okawo rusa kuom ja fisheries, ka ok okawo rusa e migawo mar fisheries. Tiende ni kikawo rusa e migawo mar fisheries to you will be held accountable on gimi dhi time nam and returns will be there. Tiyudo ka jawagi dhi adhiya nam makata rusa no okawo aeto the only thing makoro ge report en ni ng'ato osewito ngimane. We are taking stern action on such chairmen. Wach tiyo kod gige lupo maricho nam loloe en achiel kuom gigo manyalo lwenye kinjo lupo e moko kuom dho wedhe manitie kaunti ni. Ka thuolo manitimo yiero e kombe mag dho wedhe, jolupo moko ni ogolo ywak margi ni nitie jokombe mag dho wedhe manyalo tiyo kod kilwa maricho nam loloe mane odewo wang'gi e kinde yiero no. Thoge mawuok e nam gi gin gi weche ariyo. Wach namba achiel, nitie kilowa miluongo ni bungulu ma invade kuondewa mag kano rech miluongo ni breeding areas. En achiel kuom yore manyaka dilgo mane ni gini oketi kamonego bedie. We cannot keep on talking and talking maonge action. En achiel kuom yore manyaka wane ni kilowa marach makelo koko kendo madonjo e breeding areas ni oneyo manade michungego. Mar ariyo en leadership. Iyudo ka beaches wa mabende digi breeding areas gi jokombe mantie kanyo oweyo jolupo loose ma they are not taking instructions from the chairman. Jatend migawo mochung'ne chenro mag lupo e sirikand kaunti ma Homa Bay Sarah Malet kwa jolupo mondo wedonje time mag maunde nam lolwe ka okoni onge chik mayiene jalupo dhi nam kod gige lweny. Wabed gi relationship mokue gi beaches moluorowa kata mwadak godo machiegni. Wan owete kata obedo ni wadak kuonde mopogore opogore. Onge tiende wakawo ngima ng'ato nikech wach mar rech ma wadhi omo e nam. Jalupo ok oyiene dhi gi wipon e nam. Nikech the moment miting'o wipon nyiso ni ni wegi, imbe inyiso ni you are a criminal. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Elipot moyiedhi tielo mar ariyo nyakwara Mogi tielo mar ariyo ma sigana ma jokuny mula e gwenge ma Bimbo. Jokuny mula lero kaka dwaro mar ngima makare e gino maduong' ma chuno gi dok e bugo kendo dhi nyime gi tijno kar bedo ni jowetegi osewite ngimagi. Kaluwore gi jatend migawo mar mwandu e buolo Ali Hassan Joho, gise oketo kenge mag chiwo tiegruok ne jokuny mula kaka achiel kuom yore mag neno ni alwora mar tich ni kare. Efinya Kidi miyowa tielo mar ariyo mar adhonde mula ma Bimbo. Nyikwa Ramogi. Kata obedo ni masirani nojukogi, rawere pod dok e kuonde kunyo mula. Penjo ma pod medo nyuolo paro en ni ang'o mamiyo rowere dok. Okati e buga tiyo, bata to chogi oko mar mondo med kaka nyalo konyora. Labas e gombo kaka dawe, kaponi daru kata pesa moro mondo chago kata biashara moro handa moro mondo awe to pesa ema pok ayudo mar mondo mi ayaw go ala moro manyalo timo. En gimoro wayuto en yuto moro matin nikech ng'eny joma yude en joma donjo piny kucha. Koro yuto wayudo yuto moro matin mabe ok nyal konyi gi dwachi. Tijno osebedo ka konya, okonya familia na, osebedo ko upuonyo nyithiwa, oda, nitiere joma setiyo godo ma bende ok oduogo. Ati Nyasaye osekonya maduogo. Okonya yor agriculture, apuro kode puothe. Koro kama tiere matiene bano kokonyo jo biashara kech ka mali nitiere kata malo nwang'ore to pesa lurore ei center. Koro mane kony mane kokonyo godo jo center ni kabisa. Ne joma mine gwenge ma Bimbo, ohand mula osebedo sir motegno e ngimagi moloyo te yor yuto. Bimbo kae, iyudo ka mon odak mang'eny kata maonge chuogi kata ma chuogi nosetho to gidak adaka tij gold no. Omiyo gidak ngima moro mok ding'e ni ng'ato onge chuore. Koro wan tijni osekonyowa mang'eny. Ema ni ng'ama miwa support malong'o ema onge lakini
wan mon gin mon ma jokinda ka kineno wakae teni wan mon ma jokinda gokinyi dako sechiewo omkawo beshen wana bimbo ka wachiemo gi beshen gi nyundo gi gunia kata mana gi pesa moro ka in ginyalo dhi e buru kanyo to dichuo kosegolo gino kanyo tinyalo uso onyalo uso ni koro lure gi kaka sampu kanyo en inyalo nyo siling opo siling 1,500 1,000 siling 500 kata 700 koro lure kaka uwuoyo gi kastambi. Tijni nachake 2015 koro kane ji bire to naneno kaka opekna to kaka nabire madonje nyaka kawuono to nadonje ka an gi nyathi achiel koro aneno ka tijni osekonya wachandra chande iye kae wadhi ayara koro en hawi inyalo yudo siling 5,000 seche moko mano mana kinyolo to kidhi ayara tinyalo yudo siling 2,000 siling 1,000 koro idaka daka koro en mana niya lweti ok gwenyre gi pesa nikech itieng'o ayara koro katitare iye kanyo lakini nyaka yud ma nyithindo timo nadi ma nyithindo chamo ajiwo chuo mamiyo wa yara gimed miyo wa yara mondo watim ang'o wamed chiemo maber ahombo gi gimed miyo wa yara wan monda bimbo wadag maber wachiem maber nikech wachandre iye ka onge kuma wadhiye. Kaluwore gi jatend migawo mar mwandu ma Ibuolo Hassan Ali Joho, nitie komitis ma migawono omiyo ting' mar fwenyo kendo chiwo lesen ne jokuny mula. Lesen go kata kamano, Joho wacho ni ichiwo mana ne jogo ma kuondegi mag tich ochope rang'iny ma chik dwaro. As government, what we have done is to put them in some cooperatives, organize how they can be licensed, and so that for artisanal we've completely devolved the processes of licensing. So we have committees that we have gazetted in most of the counties you referred to, so that they can be able to evaluate and be able to license. So from where we sit, of course, there are regulations in place. We started organizing them, put them in some cooperatives, possibly arrange some training for them. We have RMOs in all our regions to be able to do that. To supervise also, they should be engaged with environmental friendly processes, because once they separate the ore and the gold, they use most oftenly some chemicals that, in the instance that we are concerned about, is there should be environmental concerns being taken care of. So it is something that we have a long-term plan. Even we are considering investing in value addition. Bedo ni chal mar tijni nyalo kelo midhiero moko chan. Joho wacho ni gin kod chenro machiwo tiegruok ne jogo makunyo mula. For me, it goes beyond extraction. We must look at the entire value chain. They're doing a risky job. Do they get the value they deserve? Things like that. We have reports every time an incident happens. And from the ministry point of view is that we believe nobody should die looking for a livelihood. All right. And that's why it's important to regulate them and organize them and even train them and capacity build them, so that they can have ability to safeguard their lives when they are in the mines. Okay. So we are concerned, we keep data, and we plan to be able to circumvent those challenges by creating an enabling, safe and secure environment for them to continue with their practices in artisanal mining. Odiochieng' kodiochieng' nyikwara mogi. Majal mora mora wuok ode madhi kare mar tich. Geno mare kod maranyuonde. En dokot makare kodhi nyime gi ngima kaka pile. Kata kamano, dhano chano, to Ruoth Nyasaye bende chano mopogore. Geno mar raweregi manoyudo thuolo mar ariyo madhi nyime gi ngima. En yudo yo machielo mar loko ohala kod yudo yuto manyalo siro ngimagi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Abimbo, Kaunti ma Siaya. Erokamano Efi Nyakidi kuom bedo gi chir kendo chopo kuonde ma ikunywe mula kendo yudonwa sigana machal kamano.
gigo ma iluongo ni adhonde mula ma bimbo. Hapa ni winjo gik mamiyo jopiny dhi nyime kod weche mag kunyo mula kato bedo ni kuonde kunyo mula osekawo ngima mathoth. Kowere gi mago, wadwa ng'iyo ane ma Sako It nyakwara mogin nikech weche magido it osebedo katuch ka gi kacha, ka mago mamiyo chuny mor bende wicho ok nyal wil go. Chenro mar Sako It Walter Nyambago limo mokuo kuom kod mamilimili oriwo gi kamoro achiel kowuok e dho oganda gi jotelo. Otiende Amolo jabura wachore ni unie sirikal koso unie sirikal onogo. Wan e sirikal ok wan e sirikal. Koro ogonu karibu kose yawa. To wadu luongi ni chiemo chiek bi chiem. Nyasachiel kaki chiemo no chiem piyo. Ngeji nyawacho kumoro ma wang'ie mo wach ni chakuote dhiyo. To uchiemo nade? Ichiemo kiki chiem ka gimi chiemo e odi. Nikech odi nyali chome mi wach ni ma to koro ang' na cham godhiambo. To odo wadu tinya nyisi no tiende ihetha inya chakuote timang'o idhi. Yawa kose un uetho kotoknu mobop. Eni sama wane i sirikal to koro jowa mantiere nyaka toknwa mopogre ka kitoko ne jomoko. Nikech kech osekawa kuom higni 60. Madhe wach tedo gi toko okelo wach kaendi. Los kod mine. Apoda nitie matinde kar tedo ne dichuo mondo chiem. Nyathi mimiyo chiemo dhi kete kendo. Nyathi dhi tedo ne dichuogno no kendo nyathi koso no kendo dhako no. Yawa. Koro nyathi to bet nade? Nyathi mimiyo chiemo dhi kete kendo. Nyathi dhi tedo ne dichuogno no kendo nyathi koso no kendo dhako no. Okay. Koro nyiwa ma .com gi to utim gi nade? Nyiwa masani madhum gi wachayo gi. Ang'owa? Nyiwa masani madhum gi wachayo gi. Aworo, mano dwaro lamo. Jadolo Mikwanga. Chuo ne timu wang'o wulkod. Puk injili kuom yawuowi maonge kod ot pacho. Popo nil gi dhako tidake center ka. Ionge ot pacho kato dage dale nikech itiyo. Ionge ot pacho bang' kurusedi ni mara moja raka sodo. Didali digedi. Ongo yo. Nang'o? Didali digedi. Kare manotek wawegi kanyo. Mariko kata Mak Nyamita. Be ing'eyo duok Yesu? Wakia chieng' ma Yesu nyalo duogo. Wakia odiochieng'. To pile ka pile walemo gokinyi ni koduogo kata gokinyi to wadonje. Donge adieri? Koro ang'o ma wang'eyo kamano to wakia? Wang'eyo ni yiero machielo wang'eyo chieng' ma entie. Ka koro mar Yesu mwakia chieng' mobiro to walemo pile pile ni koduogo to kawa. Mambele chabe ko ikore to ng'ato ikore e kasani. Koro wach mane mantiere? Ng'ama ok otiyo to dhi dala. Ng'ama ok otiyo to dhi kanye. Kata gavana an aonge kodi gi wacha winjo kejo. Ayambo ka wacho gimoro. Okay. Ochilo Mbogo yako. Kao ane chudi wach nitiere. Koro nitie jok matinde cholore ka wacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala. To gin kure? To macholore ahinya ka wacho no. En to tiyo kamoro ni uriri. Koro kowacho gi uriri kata kowacho ka ni ng'ama ok otiyo dhi dala ka to time ang'o? Aweyo gi kanyo. Mago ema Sako It kod Walter Nyambaga. Aya, kadwa lose mang'eny gi Sako It gadier. Gavana e kaunti ma Kakamega Fernandes Baraza po chendo mag jatend piny Kenya William Ruto ma biro kendo yudo joket mwandu mowuok e piny China. Baraza wacho ni joket mwandu go biro kelo lokruok maduong' e gwenge mag Imbo ma Kenya wi chendo manoseyangi ni gibiro chwalo e pacho ka. Kano lose gwenge mag Mumias West, gavana wacho ni yaro wang' apaya ma Nairobi Nakuru bedo lena ariyo biro keto yote weche mag wuoth, duoko piny dhungruok mag nyamburko, duoko piny kwan masira. Olero ni wang' apaya no biro yawo Imbo mar Kenya ne weche mag dongruok. Bendo po chendo maneno ni ndach gach okolo manyasani ochope tong' Malaba. Sisi kama viongozi wa hapa tunashukuru sana pesa ambazo rais ameweza kuleta za kufanikisha miundo msingi ya barabara. Dual ya barabara ya kutoka Nakuru hadi sehemu hii ya kwetu itasaidia pakubwa kuzuia
ajali ambazo zimekuwa zikifanyika kule. Alafu pia extension ya SGR railway itakuwa extended mpaka Kisumu ifike Malaba, na tumesema hadi Butere, na hiyo pia itasaidia kuinua uchumi wa area hii. Nekoromogi Tokman wakawiyo matin kawa duogo okombe mar English Premier League osede kikidhi mabor. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222